chiemo, jok manigi hotel, jok manigi magawa, kuonde mag budho, kuonde nindo. Emomiyo nyicha go mbaka gi nyaji mutakone ni jothurwo nego parni ji ok nyal mna nindo hotel kende. Nitie concept more e tourism ka miluongo ni homestay. Masama in gi dala kaka koro jaduong' mchaka kamacha. To kari kacha to ng'e maber ni ino kibibiro. To koni otieno. Jini Homa Bay ka. Ofunguni ni ayao odika jomoko dwa ninde gimiwa siling 5,000 otieno kotieno to gidwa nindo dala beach. Bende jaduongo ni simu dweni ni kone gimoro okdogo nikech homestay no miyo gi ang'owa pesa no. So mane momiyo nawacho ni jothurwo nego bed mariek. Tidhi tikone otende ni kapo ni un gi ji mang'eny to kelgi dala naka an gi udi yawuot 3 to gin kapango gite to giyiena ni jogi nyani ndang'owa e udigi. To koro mna rate mar hotel chamiti mang'owa emichajo. To bende nyatimo maber kiloso negi breakfast, imiyo gi anyuka, imiyo gi rabuon, imiyo gi njugu, gichamo maber mok en fork and knife maging'iyo go cha. To bende mane timo ang'owa ichajo gi. So nitiere kit ohala mang'eny ma jowa nyalo timo. Emomiyo gini en gima ber. Kopogore apoga gi gik ma sirkal otimo Homa Bay, to kata wan kaka oganda, wan kaka ji, nitiere nafas mag ohala mang'eny. To gin ohala mana mwatieko ne to rumo. Kawe contact ng'ato ka